kod wach makamano. Agwanda. Aneno ka Jaluo mang'eny wacho ni gine sirkal kendo giwacho ni gine broad-based government. To aneno ka Elijah Odhiambo mowuok Migori oketo jok moko kanyo kendo giwacho maber gima ni gine sirkal kendo wabiro tiyo gi sirkal kod ker. To ka wang'iyo weche ma giwacho Migori be wan gi kuonde moko ka machalo kaka ndeche, stadium, gik moko modon mondo watim. Kato giwacho ni Raila nowene gi ker mondo gitigo. Gima dwa wacho en ni gimedo ni nitie gigo mane giloso gi ker, Raila noloso gi ker ni mondo timre. To kapok awacho ma adwa wacho moro achiel ni Raila koro osedhi e polo kendo waweye uru mondo yue maber. To adwa kawo nafas ni mondo congratulate Dr. Buru Odinga kuom ka bedo kuom jotend ODM neno ni en ng'ano moromo mar bedo jatelo kata party leader mar ODM. Nyiso ni gigi nyalo dongo maber gi Buru Odinga ka en jatelo kanyo. En ng'ama otegno, ng'ama machuo, osebedo e siasa mang'eny kendo ng'eyo gik manyocha Raila be ne dwaro ni mondo otimre e party. Aparo ni mano ne en a good selection. To mar ariyo adwa wacho kama. Weche mang'eny ma Raila Amolo Odinga nowacho gi ker William Samoei Ruto. Achiel kuomgi ne en gimiluongo ni NADCO report. Ariyo kuomgi ne en gimiluongo ni 10-point agenda. To 10-point agenda ni bende nitie gik moko mwanyalo wacho ni compensation ne nyithindo mag Gen Z manonegi, manohiny, moko be pod nitie hospital nyaka kawuono, moko bosewuok to koro gin gi adhola gi mbala mok midum. To gi jogo ma be osebedo ka ihinyo e weche siasa kata inego. Wang'eyo ni sufuria movement mang'eny be nogo, jomoko be nohinyore, jomoko be notho. Magi duto ne giwacho ni mondo jogo bed compensated. Compensated nyiso ni mondo ochulgi e hinyruok mane gihinyore, ma sirkal ema nomiyo gihinyore. Adwa wacho kama, Jaluo ok ofuo. Jaluo dwaro ni mondo otine. Jaluo diher ni mondo obed e sirkal. To Jaluo biro ng'eyo ni to sirkal modwa bede ni en sirkal ni dobed ni nober diere mane Raila Amolo Odinga ne ngima moloyo ka koro Raila Amolo Odinga osetho. Kade bed ni nitie pogruok moro madhi timore. Ni kane Raila Amolo Odinga ne nitie, ne ndiko ji. Kane Raila Amolo Odinga ne nitie, investment ne biro Homa Bay, ne biro Kisumu, ne biro e counties wa mag Luo. Kade bed ni koro ka Raila Odinga onge, to kwane investment mabiro. Ka Raila Odinga onge, okwane ka joge wa indike sirkal. Ka Raila Odinga onge, okwane compensation. Ka Raila Odinga onge, ni to koro kwa winj weche mag 10-point agenda ka. Then anyalo nyisi Joyce ni biro bedo matek ahinya mondo ikaw kura mar Jaluo 2027. Nikech dhano ok ofuo, dhano riek. To sechegi gi weche mag mbui gi, gimoro amora mitimo, kopok odong' kata second ariyo, piny te oseng'eye ni gino time koso kotime. Daher gi ker ong'e ni mana kaka iwinjo ka jo Migori wacho ni wan wadwa bedo e sirkal, to wan gi sidani. Nyiso ni wan giwacho ni ni wan to wadwa bedo e sirkal, lakini kokitimonwa gigi to wan wabiro ng'iyo ne wach kura moro midwaro mar 2027 ni. Nyiso ni sani dhano osewuok. Ok en mana wuondo ng'ato, to en mana ni nibiro ni dwaro kura ni isekonyowa gang'o. Nyiso ni jo Migori biro dwaro margi, jo Siaya biro dwaro margi, jo Homa Bay biro dwaro margi. Siasa mar lip service koro Luo land ka koro rumo. Siasa mar ting' badi malo koro dhi rumo. Nawinjo ka Dr. Buru wacho maber malich ni Babu Owino ka oyombo e nomination ma Nairobi, ibro miye ticket Luor ang'o. Mowacho ni amanyo Babu no mondo los kode. Nyaka obed mana siasa party ka kikorengo dhi kumoro. Nyiso ni jogo duto manyocha rito mana ni gin kodinga ma gidhi bede pile pile.